e piny mangima. Mondo wawach ni okene ni kata kwadwaro mondo wabed ni wadwa wacho ni watimo nonro wan wabet koni to kochuno nyaka bet mana bitiero position mar ng'ato ni nyaka bet mana kanyo karango. Mae mana wacho ni inyalo yudo ni wadhi yudo shida mbele ka nikech jibo winjire an adonjo adhi bet kanyo higni 10 tini bet official leader of opposition higni 10. Koro onge siasa mobogoyo makoro jopiny bo bet giduol wadhi bete kai. So mae wacho ni jopiny nego beni oriekre kabisa mondo opiag itgi, mondo opiag wang'gi, mondo opiag nyaka dhoggi mondo okwer gini kabisa. Katiba en marwa, kodwa bedo gi gik moko ka position wacho ni wadhi e kura. To kodwa dhi e kura kara gini oter kata referendum mondo ji ogo kura. Ok inyal kelo gima chal kamae to iwacha ni dwa loke basto kosi loke to ka ji ogo kura mane fundamental thing to kai go gima chal kamae kura ang'o modhi kelo e piny modhi loko piny kabisa mondo piny bendo pugre. Kor gik machal kamagi jomoko bendo wacho mantiere koni ni wachake tich bondi. Wachake tich bondi ka pok wachako kendo siasa. Nikech mae kendo no wach ni wago siasa pile. Mae kendo chako go siasa. Nikech wago siasa wach ni kata higni 4 kapok onge gimotim. Ji owuoge siasa sani wachak tich. Waket siasa mar dongo piny, waket siasa mar rango ni mae portfolio mane wacho ni dwa mi Uhuru Kenyatta nyaka sani bende sirkal manyien mar